gi kizungu wacho ni kusoma Kiswahili dawa ya moto ni moto. Koro ka dendi rami mano otemo mana kuni ni nitiere gimi introduce kama e dendi ka. Koro mondo mi owuogi nyaka dhi adhiya kode mbele. Koro mane mabiro kelo gimi iluongo ni discipline over motivation. Nikech ng'ato nyawacho ni adwa timo orako nikech zoezi timo orako. Osechamo Christmas mang'eny but pod oneno maber. Koro mano motivation. But routine gi discipline mi wacho ni kata bet nade, kata koth chwe, kata mbom muoch, kata bunde ywak, to nyaka dhi amira dakika na 30 moro. Koro kiwinjo kamano to gimidwaro en nyaka ing'e ni dendi en tiji. Ka ok irite to biro riti. Mar ariyo nyaka ing'e ni gima otemo timo niendi en waluonge ni preventive. Marwani is not curative. Wan ok wan daktari. Kendo gimoro amora mawacho ka joramogi ok en medical. Marwani en experience mwaseng'eyo. But gima ng'eyo ni tizi orako kitimo biro konyi gik mang'eny. Obiro duoko ni bech thieth chien. Nikech kok itimo orako to chieng' moro achiel tibiro dhiri daktari to daktari biro mana chako koni ni ndugu onego beni chako timo orako. Koro wachako gi ka nikech wawacho ga ni dendi nyadhi ubongo mabor kaka ubongo ni nyadhi. Koro ko ubongo ni koni ni kawuono lit wanendi to dendi biro nindo. But ko ubongo ni wacho ni gino wuonda oya wuogi. An kaka ng'eyo nikech kata ndalo koth amba chiewo gokinyi an aja 5 am. Kata koth chwe abiro wuok gi kodhno mondo ka chopo sana mar bedhi e tich ma kawaida yudo ka nasetieko adhi abeta tiyo tija ka ng'eyo ni aonge gop denda. Koro kiwinjo kamano to chungi paro no ket kuchocho and then nyaka ibed ni to en goal mane. Gima temo drive ga ji e orako en weight. Jibiro ni anadwa lose weight. To dwa lose sani. Ok otimre ga kamano. The weight biro follow. Gima dwaro ni konge tim ni watim gine mental capacity building nikech obiro keto koro mindset ni is clear. Weight biro lwar. To weight ok nyal lwar kawuono. Weight takes time. But fitness nyaka ibed gimiluongo ni consistent. Nyaka itime kawuono, nyaka itime kiny, nyaka inuoye. Kiweye ni time dichiel denda orama tiduogo. Kata koro ni we ibeda ng'ama odhengdheu kaka kamano endo. Koro kiwinjo ka gimo kidwar beda gi paro moro ni to ang'o mokela ka. Namba 2 bed gi routine. Nyabet kata gi whiteboard moro e bath kitanda ni kanyo. Mindiko ni Tuesday adhi kama ki at tick. Koro seche te oparo ni kawuono to idhi koda maber ndugu. Then kamano timre tibiro chako neno results. Yeah. Anno ka ji mang'eny Nairobi kae simo gokinyi dhano ringo kata godhiambo ji ringo gima chal kamano. En achiel kuom yore ma ji oseyudo kaka mayot ma ginyalo keto godo dendgi obed